antiere gi japuonjre mong'ere kaka Steve Oduor ma bende somo e mbalariany mar KU Kenyatta University. Steve, amosi ni oyawre, geno mara ni chiwo makare. Chiwo makare, Sharon. Sani koro ng'anyo mago mag jopuonj mag mbalariany sani to koro chope ng'iende kendo koro norumo. Un kaka jopuonjre ok usebedo kusomo kuom thuolo mar ndalo 49 chon nalaro mana dweche 2. Uwinjo nade bang' ka koro ng'anyo makamano nochungi? Adier makende ni wan gi pek kaka jopuonjre. Kata kamano gombowa maduong' kata lamowa gimomiyo nwadhi e ndara kata momiyo nwaluongo ng'anyo ni wayude ratichwa kaka jopuonjre mar dok e klas mondo wapuonji, mondo puonjwa. To kata kamano wan gi challenges mopogore opogore. Makoro skul nogolo short notice no ji odog e skul ni. Wan gi owetewa kata nyiminwa moko mano oseyudo thuolo mar ringo dhi dala nikech life mar Nairobi kae kata mbalariany mopogore opogore alwora ma gintie maisha ne tek. Mano nomiyo ne giseringo ma gidok dala. Skul be miyo gi short notice no tarik 10 that is on Monday idwaro ji te back to class. Ok ging'iyo no wan to wenyore machal nade. So ng'anyo no osedhi kuom ndalo 49 ma gini osekelo tungni mang'eny, academical damages modhuro. Kata wan moko kuom wan kaka kan kai stand suspension kawuono e skul. Ma idhi miya final verdict na on 19. Akia no dhi bedo nade. Koro ng'anyo no osekelo chanchuni mang'eny kabisa. Chochni mabedo osekelo duto te